Ne ochako chenro mar keyo pi e puothe ma ong'ere ni Kimira Oluch Irrigation Project e kaunti ma Homa Bay e higa mar 2007. Chenrono ne oyudo sir mar omenda moingo bilion 6 ka owuok kuom bengi mar Africa Development Bank gi dwaro mar kedo gi nok mar chiemo e kauntino kod jiwo chenro mag pur kod pith. Ripota marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich nolosonwa lipodni moyiedhi ewi chenrono higni 17 sani nyaka ne chake. Chenro mar keyo puothe ma ong'ere ni Kimira Oluch Smallholder Farm Improvement Project kata KOSFIP ma okwago kar chungo bura ma Karachuonyo kod mano mar Angwe ne sirikal mar piny Kenya ka yudo sir mar omenda ka owuok Africa Development Bank ne ochako matego chenro mar pur kod pith e kaunti ma Homa Bay konyo kedo kod nok mar chiemo kaachiel kod chugo thuolo mag tije kind rowere kokalo yore mag pur. E kinde mano chak chenro ni sirikal kokalo migawo mochung'ne rango dongruok e pinje Afrika ma ugwe ne ochugo komiti mano ting'o jotije mag piny owacho mano ochung'ne chenro no. Kata kamano higa mar 2021 duol mar rango dongruok e alwora ma Nam Lolwe Lake Basin Development Authority ne oduogo kawo chenro no kendo gin ema gitaye nyaka sani. To bende nitie ber ma jopur oseyudo nyaka ne Kimira Oluch chakre. Skim nochakre 2007 mano machak ket godo canals and kogik 2013 to pigni obedo tested konyalo tiyo ma pod otiyogo nyaka sani ni. Osekonyo jopur mang'eny. Nitie jopur mose benefit, nitie joma ne ok nyal chulo kata school fee ne nyithindo, to through pigni gi pur ma sani gitimo ni omiyo ginyalo afford chulo fee ne nyithindo. E chenro ni jopur timo kothe ma opogore machalo pur mag alode kod nyanya mag uso, pur mar ochele, olembe kaachiel kod kothe mamoko. Ernest Ouma en achiel kuom rowere matiyo kod pigni e yor pur mar ohala. Family maka bende kawuono nyalo yudo chiemo e yo mayot. Omiyo wagone sirkal erokamano kuom seyie mondo ne gikelnwa project ni ka. Kaluwore gi pur ma osebedo ka dhi nyime chenro ni, jopur wacho ni sirikal onego omigi gige pur manyasani ma ginyalo konyorego ka nok mar chiro ne mwandu mowuok Kimira Oluch bende en wich bar maduong'. Piny masani ok wanyal tiyo gi ngufu wa wawegi ka ok wanyal nwang'o masin. Omiyo wakwayo county government kata wakwayo national government to gimiwa support in terms of machines mondo jowa nyalo yudo machines ma ginyalo tiyogo. Sani jowa puro gik moko to ok ginyal golo kata mana gik moko ei aora. Samoro jowa gitiyo matek kabisa. To kama kore dhi usgie. Market bedo challenge ma wakwayo ni ka wanyalo cooperate kod the national kata gi county government kata gi any other body manyalo konyo jopur moluch mondo ginyal yudo kama ginyalo yude chiro ka giseloso gigegi. Kata odoko ni nitie ber ma jopur yudo ka to giywak ewi pek moko ma gineno ka giywak ewi deko mar tieko gedo mare kod rem ma sirikal oseremgo gundho kuonde ma keyo pi e puothe ma sani giwacho ni odinore kendo ok konygi. Skim ne pok otieki, ne pok orumo. Nitie kuonde moko ma sani ok be ahinya. Drainages mano yaw e skim Oluch mangima gidinore te sani. Kuondego ema ne pi ringogo kadok gade e aora, pi moa e puothe ringo kadok e aora. Ne wan gi plan maber ni ka pi ringo e areas gi te. Pur ka pur ne winjore nitie pesa mano winjo wachul. Koro ok wanyal chopo kanyo nikech pi pok ginwang'o. Koro akwa sirikal marwa ni kaber to giyie gichopnwa kuonde mane winjo gini chopie. Nitiere gima waluongo ni insecurity mag gigewa mane wasegero. Achiel kuom gi unyalo neno kanyo kako yiech. To gikonywa gi administration bendo medwa ngufu. Kamoko kuom jopur mane chenro no kale puothegi bende ywak ni nyaka ne sirikal kaw lopegi pok ochulgi kendo kata gioro kwayo margi to ok dewgi. Ok gilu ni gigi chal nade. An dam nyalo barore madonjo nyaka e yoda ka pi donjo. Nitiere pipe mane gi kunyo ka donjo e yodwa. Ne gikonowa ni pipe no joma ne udi pi okale utegi ibro ne kaka itimo kendo ibro ne kaka igedo negi. Wan no gigedonwa, pi donjonwa e udi, nyithindo wan go, kiluongo gi ka gikalo, ginyisowa ni mago gik mane osekalo. Koro wakia ni gigo nokalo ne jomage to wan achiel kuom joma nokaw nyinggi. Nyaka sani chenro mar Kimira Oluch osechopo atamalo 70 ka jatend tije mar Lake Basin Development Authority Wycliffe Ochiaga wacho ni migawo mar omenda dhi keto pesa higa manyien mondo tie gedo mar chenro no ka okoni nyaka ne LBDA kaw chenro no gitimo mag nyalo mane ni ochopo gimomiyo ne ochake. Sego mbaka gi jatend migawo mar omenda kendo kwane wabedo kode tapimo kode
kuonde modong' mapok otieki e Kimira ka, kendo kuonde ma bende osekethore. And nitiere gimiluongo ni supplementary budget. En ijiwo godo budget kuonde mane nitiere gi rem to dwaro mar jopiny nitie. So exercise ni biro higa manyien kar dwe mar 2-3, and nikech nasewuoyo gi jatend migao, an gadiere ni obro keto gimoro ma oromo. But another thing mwanyiso jo thurwa en ni kopo ni kanal okadho e puothi kata mane bath dalani, wanyalo bedo gi jukumu kaka wan wawegi be mondo watim cleaning mar kanal. Jaod bura mar Angwe Lilian Gogo ma bende chenro no kale kama orito to wacho ni chenro no kinde mokalo ne okwa kod mibadhi maduong' gino ma osedigo chenro matieke. Nitiere tunnels ma pok otieki nyaka sani. Oluch Kimira nitiere kuond ma pi ok ringe. Oluch Kimira nitiere ma kata pige ka ringo to ok ringe yo makare minyalo tim godo irrigation. Omiyo e Rangwe constituency percent achievement mar gima ne Oluch Kimira ne intended for, I can put it at 30%. Nikech Oluch Kimira nigi capacity mar feeding the greater Homa Bay County, to mopogore gi mano, yuto nyalo wuok e Oluch Kimira ma pidho jo Homa Bay County gi chiemo to kendo iuso ne counties ma oko. But kuom hawi marach, Oluch Kimira osebedo mismanaged. Pesa manoket e Oluch Kimira osebedo misappropriated e thuolo mar higni 16. Nyawadgi makarachuonyo Adipo Kuome dwani mondo sirikal otim mapiyo mar tieko chenro mar Kimira Oluch mondo jopur matiyo kod owinji berne. Waluongo scheme ni Kimira Oluch. To nitie kama iluongo ni Kimira Wuongo. En kama ber saidi, en pap maber. En ye plan to pok otime nyaka sama wawuoyeni. Jokanyo ywak. Kata kuonde magisetime magisetere canals. Thothne pok oyudo gimiluongo ni feeder canals. Da gombo ni mondo gigi tieki mapiyo. Mondo mi the scheme obed operational fully. Oingo gine par sane nyaka ne chenro mar Oluch Kimira chak tich, jopur mosebedo katiyo kod chenro ni endi wacho ni kata dokon gisebedo ka giyudo ber kaluwore kod chenro mar pur kod pith magitimo kaendi, to nitie midhiero mathoth mokalo magikale nyaka ne chenro ni endi chakre. Kwayo margi ne sirikal mondo mi gine ni gitieko chenro ni endi mondo mi yore mag pur kod pith magitimo kaendi obed manyalo konyo ngimagi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.